Magarita jatend migao marita ma iye Kipchumba Murkomen yuago medruok mag weche mag lwenje mag kit udi kod chwech alwora ma imbo ma piny Kenya kod Nyanza koyango ni ogaye mar obila osero kwach kich e kaunti ma Homa Bay mondo tim nonro ewi nek nyako ma jigni 13 nyonegi gi ji ma ok ong'e gwenge mag Suba North. Murkomen oloso romo mar jukwaa usalama kama ne gilalore weche mag arita ma Kisumu. Millicent Adhiambo miyowa ler. Kane oloso e limbe mare motis ni jukwaa la usalama e kaunti ma Kisumu kawuono, oyango ni weche mag rocho ratich nyithindo manyiri kod joma mine osemedore pacho ka ahinya to e alwora mar Western kod Nyanza. Gino momiyo ogaye mar obila oseoro okwach kich e gwenge ma Suba North e Homa Bay mar timo apedha mager e wi nek japuonjre ma jahigni 13 mane oyud ka obambe kendo bang'e owang' gi asid ma otho. Sexual and gender-based violence is very prevalent. In this county, the national average is 32%. In this county, it's 36%. And in this region also is higher. You are aware that yesterday there was a girl who was filed and brutally murdered. And the Inspector General of Police has already sent us a team from the headquarters to support the county team to make sure that we get to the bottom of that act that happened yesterday. Murkomen bende ne ogodhoge piny ewi tulo mag tong' kaunti ma Kisumu kod Kericho kowacho ni jotend loch nanga e alwora go nyaka koro ti kanyakla e neno ni gifwenyo kendo thiro njore mora manyalo limbo e tong' kuonde magiritogo. But also there is a border issues between here and Kericho and Nandi, and that's being handled, and I've told the Ngao people to accelerate the process. There are some administrative units at the border that needs to be aligned so that then the chiefs on both sides can have better conversation to solve these issues amicably. Bende ne ogolo siem mager ni kweth njore molieko ni luongore ni 42 Brothers, China Squad kod Mbogi e kind mamoko mosebedo ka kelo kiondko kod luoro na jopiny. Oyango ni ndalogi okayo kendo ni jogo masiro gi lwedo ibiro rakruok godo kolure kod chik. All those criminal activities that are being undertaken in groups in the name of gangs, 42 Brothers, China Squad, Mbogi, all those groups, from a national perspective, we are going to have one clear direction how to dismantle these gangs. The people who are financing and the people who are hiring them must be engaged to peacefully exit that business, or the police will take the necessary legal action. Ewi mano, notudo medruok mag maundu gi math kod nyupo mag kuong ma ok opuodhi kaachiel kod tiyo gi yedhe mamero ji koyango ni Kisumu nitie e thuolo mar 3 e tiyo kod kuong ma ok opuodhi pachoka kendo namba 5 e tiyo gi yedhe mamoko mamero ji. Kuom mano, osingo mar biro neno ni okaw okang' mowinjore mar timo apedha kendo tieko midhiero makamano. When it comes to the proliferation of illicit alcohol, Kisumu is also the 5th leading county in the country when it comes to use of or substance abuse, including use of drugs. We had agreed with the National Police Service that there must be special operations in the whole region to make sure that we target the perpetrators. Jatelono otieko kayango ni mibadhi mogo tach e tendo bila mapachoka ema medo ketho tudruok makare e kindo bila gi jopiny kowacho ni sirikal dhi keto lokruoge makare mabiro tayo ndiko mag obila mabiro gi ageta mar duogo yie kod geno e tij obila. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Pod wantiere weche mag arita obila e kaunti ma Mombasa osechako timo